Irio nade jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng' kendo amor mokalo ni wendo wa daktari wa nitiere studio ka iluonga ni Ruth Otieno. Yena mondo mi akaw thuolo ni mondo mi arwake onyiswa ni nyinge ng'a en laktar ma wuod kanye to lonye weche mage kaito en wuon e modhi miwa topic kata twak ma wawuoye odiechieng' ma kawuono. Machiegni daktari e penj laktar. Erokamano Ruth. Amoso nosaure uru nyikwara mobi. Kawuono e chieng'a mokwongo bet e studio kae mar Ramogi TV. Gimbele kanyo nyicha ne waloso gi Josephine Sirenga e weche machalo gi magi e Ramogi Radio Ramogi. Omiyo amor kaka wuona an kae ni Ruth okoni mondo wawache wang' gi wang'. Mondo wapuonjre kaka wasebet ka wapuonjore. Kawuono wadwa loso e wach mar gima joluo luongo ni dhi e dwe kata dhi malo, ma kizungu kata kimombo luongo ni menstruation, to Kiswahili to wacho hedhi. Kuonde gi seche moko nyalo betie gik ma ok ni kare, ma bende thago jogo ma mine mwang'eyo ni dhi e dweno ka gichopo e higni mag ka gisekalo 10 mbele kanyo nyaka higni mar 50 kanyo gi mbele matin. Sama koriko ni min odonje ria kata owuok e ria, Ruth kona ni dhi e dwe iluongo ni ria, maybe kamanya kama nowuokie. Kiwuok e ria ng'iso ni koro ok ibidhi neno dwe, ok inyal nyuol. To chopo kama nyako matin chako dhi e dwe. Mitakar inyalo wache no chako dhi e ria, mano to kang'iyo go. An ang'e ne en dhi e dwe kata dhi malo. Kata hedhi kata menstruation. Mane gima wadwa lose kawuono. Kamano. Mana kaka iwinjo no nyakwara Ramogi Ajwang', daktari nitiere studio ka kendo wadwa ng'iyo weche mag dhi e dwe, neno malo, dhi e ria. Daktari wacho ni ok odhi tiyo gi ria nikech mano ok ong'iyo godo ahinya, kata kamano daher mondo mi bed piny mondo mwachika ne itwa kowuok kuom expert ma en daktari marwa mondo mwang'e ane weche mag disorders kata dhi e dwe ma ok kare kata ma ogajore. Daktari wanyalo kete kamano. Dhi e dwe ma ok kare kata ma ogajore. Wachaka ne dhi e dwe en ang'o? Konyuol nyathi manyako odongo bobed ng'ama koro dwa bet, ng'ama nyalo bedo mine kata nyalo mako ich. Giseche gi waneno nyiri kata kapod ok ochopo higni 10 kata higni 9, 11 kachako dhi e dwe. Mano gisani. Chon mano ne timre kachakre higni 14, 16 kurero. Mano luwre kod kaka piny oselokore, mano be wadbro lose bang'e. Omiyo dhi e dwe en ranyisi ni ng'ama nyako koro en ng'ama nyalo bet mama. To otimo kamano e ngimane nyako chak nyuolo nyithindo, nyako chop kama koro ok onyal nyuolo nyithindo. Kama koro iwacho no wuok e ria, ma kizungu luongo ni menopause. Owe dhi e dwe. Omiyo mano gima Nyasaye nochwego ng'ama dhako kata ng'ama nyako. Chwech ma ng'ama nyako kata ng'ama dhako ng'iso ni nyaka nodhi e dwe. Unless nitie gimoro ma ok ni kare mabro miyo ok odhi e dwe. Kamano. Koro seche wacho ni ng'ama miyo nitiere kod dwe mogajore kata dhi malo mogajore, ka ang'o motimore nikech kotenore kod kaka Nyasaye noloso ng'ama miyo, structure mar ng'ama miyo, kaka nolos uterus kata od nyathi gi gimoro amora, system mar ng'ama miyo onego beni odhi e dwe tarige makama ndalo makama. Akor kwacho ni ria kata dwe mogajore, mama wachango daktari. Adwa ni wachak loso kuom wach ni kawang'iyo ng'ama nyako matin monego bed ni dhi e dwe, to chopo kama hike mag dhi e dwe oromo to kodhi e dwe. Mano bende pod en dhi e dwe mogajore. Gima mako kani nyiso kaka olos od ng'ama mine kaka ng'ama dhako. An gimoro ka daktari ka ni mochal gima? Ochalo gimano. Kori nyalo chung. Ochalo gimano. Machiegni. Right. Mae kaka ochwe ng'ama dhako. Mae en od nyathi miluongo ni uterus. Od nyathi. Kama nyathi donge. To kae ema dwe wuokie.
ka mama chwer wuok e iye ka. To wuok kaluwo piny ka, donjo e cervix, to donjo e kama iluongo ni duong' mine, kae to wuok oko. To magi gin ovaries. Magi gik ma kelo yamo, mamiyo mae timore. Ng'ama mine onego bed ni kodgi ariyo, koni gi koni. Mae to wabro lose bang'e. Gimotimo tube na ero kanyo, en oting'o tong'. To ovary ni golo yamo ma influence kata miyo od nyathini dongo, kose dongo to otore, o break down, mondo koro dwe ochwer. Mano e miluongo ni menstruation. To mano timre ka nyako osechopo e higni moromo ni onego chak ni odhi e dwe. Iluongo ni menake. Kamano. To kapo ni mine omako ich, to koro dwe ok bedi, nikech kae ema nyathi donge. To ang'o manyalo timore? Inyalo nwang'o ni nyathi manyako onyuol to onge kata mana gi odni. To nyuole kaka nyathi manyako, to mita ni en gi ovaries to od nyathi onge, omiyo ok obi dhi e dwe. Tinyalo nwang'o ni nyathi manyako nigi odni, kae be nitie, to olorre gi piny ka. Koro obet ni odhi e dwe, to kuog oko, chung' mane iye ka. To nego bed ni odhi e dwe, to kuog oko. Nyiso ni nitie gimodino ka mamiyo remo no kuogi. Tinyalo nwang'o ni ng'ama mine, ng'ama nyako. Bende chako dhi e dwe, to bet gi problems moko. Manyiso ni nitie gimoro mok ni kare. Oleo moko dhi e dwe, moloyo ndalo meka gichako dhi e dwe. Tinwang'o ka seche moko dhi e dwe, to tieko dwe 3 kata dwe 5, eka kendo biro dhi e dwe. Mago be timre ni nyiri matindo. Nikech hormones mage, kata yamo mage, pod ok obet motegno kaka dwarore mondo tim mano timre. To bang'e kanyo, to nitie kaka koro mama mosetegno. Mabet ni onego bed ni odhi e dwe, to seche moko inwang'o ka dweno bet mang'eny, mohingo kaka onego bedi. Mano be nyalo bet wach hormones, kata gik modongo e od nyathi ka. Moko inyalo nwang'o ni iye kama iluongo ni polyp, moko iluongo ni fibroids. Chalo viazi moko madongo kae. Mano be kelo dwe mang'eny. Kamano. Yes. Manyiso ni ya daktari, dwe mogajore kata dhi malo mogajore biro e yore mopogore opogore, ka gik mopogore opogore okele. Iwacho no nyalo biro kuom mine kata nyiri ma pod tindo, onyalo biro kuom mine ma osetegno ma ndalogi giseng'eyo maber, kata onyalo biro kotende kod gik matimore e ngima ng'ama miyo kaka polyps kachiel kod fibroids mane wacho ka. Magi duto te dwe mogajore kata ria mogajore thothne mathoro bedo mang'eny gin mage. Kaka mar nyathi ma nyako minyuolo ka onge kod od nyathini. Ma en case ma ok ang'eyo ka ong'eny, ok ang'eyo ka otin. Ponono ni entiere. Ang'o manyalo miyo matimore daktari? Mano luwore kod kaka chwech Nyasaye obet, kaka ochweyi. Magi luongo ni congenital malformations. Ochweyi kamano, to gimoro mita ne ng'ama ochweyi no wiyo wil go. Ng'ama chweyowa en Nyasaye. Mita kaka nolosi, hao marach, ok noketo ni gino kanyo. Mano be timore kamano. Mago gin gik matimore. Mago timore, to kong'eny ahinya to entie kamano. Ang'o ma thothne nyalo miyo ng'ama miyo bedo kod dwe mogajore kopogore kod kaka masamuro chwe ng'ato kamano no kwasemulo polyps kachiel kod mang'eny fibroids daktari. Yes. Moko be bet kata nikech hormones kata yamo mar del ma mine mawuok e ovaries kanyo. Moko be wuok e brain malo kucho, kama iluongo ni pituitary, kata hypothalamus, mita yamo no ng'eny mohingo kaka dwarore. Kamano to mito tin moyudo kaka dwarore. Omiyo chwerno nyalo bet ni ng'eny, kata seche moko tin. Luwre gi yamo mane e dend ng'ama mine. Seche moko inwang'o ni ng'ama mine tiyo gi yedhe moko, kata kaka mag family planning, kaka mag geng'o kata gomo nyuol. Komo nyuol, right, yes. Mago be nyalo kelo chwer machalo kama. Moloyo yiend gomo nyuol moting'o hormone miluongo ni progesterone. Kaka mihinyo chuoyo mine miluongo ni Depo-Provera. En very popular gi joma mine. Mano seche moko kelo chwer mang'eny,
kata chwer matin madhi kuom ndalo mang'eny. Mano timre. Moko be nitie mwakete e bat ka iluongo ni implants. Mago be nyalo kelo mago. Kata mana the combined oral pill. Pill kata yath ma mine muonyo odiochieng' kodichieng' mondo gom nyuol. Mago be seche moko nyalo kelo chwer makamano kalure kod kaka dend mama owinjre kode kata ok owinjre kode. Kamano. To bende seche moko ino ka mine dhi kuonde mopogre tiyo gi yore moko mag temo gomo nyuol. Kaka miluongo ni herbal. Moko nitie ma kata China mimiyo mine muonyo dichiel. Mano wang'e ni kelo gik mang'eny. Gik machalo kamano mang'eny. Mine ma hinyo tiyo gi yath miluongo ni the morning after. Imuonye bang' kanise bet gi ng'ama dichuo. Mondo koro kik imak ich. Alright? Mano waluongo ni Postinol 2. Ong'iye kod P2. Mano be hinyo kelo chwer mok ni kare. Inyalo chwer no kiyudo chwer. Kao kamano ti chwer mang'eny. Ori chwer bang' ndalo matin kamano. Iluongo ni spotting. Kamano. Gin gik mang'eny ta inya winjo kimulo weche mag yedhe ma komo nyuol gi daktari. Kamano. Iwinjo imulo kata spotting tiende no biro matin kata obiro koda kaminga. Kata obiro mang'eny. Seche miwacho ni ong'eny daktari. Ng'ama miyo nyalo pimo nade ni remo ni chwer mang'eny kata dwe ni obiro mang'eny. Seche miwacho no tin samoro mai to ng'ato nyalo wacho ni kinene mana kondong matin inyalo wacho ni manen. To bende samoro ng'ama miyo nyalo wacho ni seche mondong matin ni samoro berbere inyalo timo gige ni ok ang'eyo midhier ni kata chandruok mama nyalo biro godo babi wacha kod mang'eny koka waduoge matin. Kaka ng'ama mine kisechako dhi e dwe. Ing'eyo kaka mari chalo. Ok romre mag ji duto. Nitie ng'ama mare ok bed mang'eny ahinya. Nitie mare nitie diere kanyo. To nitie mare bende bet mamalo matin. Koro ini wuon imi nyalo neno. Nito asega bet kan kama. Atiyo gi pads makama. Mondo geng' chwer no ero. To chopo kama koro kanchi tiyo gi pads adek kata adek odiochieng'. To chopo koro itiyo kata gabich. Seche moko itiyo kata mana gapar. To mano ng'iso ni omedore mohingo kaka ne en. Seche moko nchi tiyo gabich tineno ka koro itiyo mana gachiel kende. Omiyo inyalo ng'eyo ni mae odok piny. Mana kamano. Ini wuon iming'eyo kaka ichalo. Kamano. Daktari pimonwa weche mag dwe mogajore to daktari wachonwa kacha ni kaka ng'ama miyo ber ka ing'e dendi ber king'e system ni kaka chal. Ing'eyo ni tiyoga gi pads adi e odiochieng', ing'eyo ni ochal ga nade. Koro kineno pogruok moro amora to nego bed ni chako penjori ni de bede ni en ang'o matimore. Daktari mulonwa weche mag hormones ma bedo luongo kacha ni yamo mopogore mantiere del. Ratil mar malo mar del nyalo miyo ria biro kata remo biro e yo mopogore. Seche ma intiere kod tuoche mopogore nyalo miyo remo biro e yore mopogore. Seche mi exercise kaka ichiemo gang'o gini manyalo miyo obiro e yore mopogore. Ponono nopogore intiere kod chandruok mane ma inyalo bedo godo koso nitiere midhierni mage ma inyalo yudo. Yiena Kikisudi kidieny mar 2 nyokadwa no bai. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Royal Mabati Factory Limited. Kar nyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Kabende chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamora mora ma intie i pachoka nyaka e dhot. Yuanwa tol e 0722 638 8 kata inyalo timo order mari kokalo mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu.
ne gin sigendni lakini an ing'eni Samini Bazuma najichwadi tu nyiseche mag thum mane odak. Mimi nalo jambo la nisombo akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Ole ne ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Koro nyonge dwan japomo nyong nyargi. Koro nobi mo maya ole ga. Ng'e wende, weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, saa 2 okinyi, kik bai. Yes. I have been, but I'm now retired. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod daktari e studio ka wang'iyo ria kata dwe ma ogajore. Daktari pimonwa ni gik mang'eny mokalo nyalo miyo ogajore. To kaka ng'ama miyo ber king'eri kako chal. Kane pok wadhi yo nitiere gik moko achiel ariyo adek mane wamulo to kapok wachopo kanyo nitiere kama daktari ne dwa ni mondo miyo ler kapok wasudo nyime. Dhi nyime daktari. Ruth, joma mine nyalo bet ni gi wasi kata thagore nikech oneno ka rembe wuok mang'eny kata seche moko ok wuogi. Maga achiel kuom joma thago mine sama gidhi e dwe. To nitie gimoro achiel ma bende ang'eyo ni thago joma mine mang'eny. Chakre kapod gin joma tindo nyaka kata sama gibet joma dongo mosechako nyuol kata moseromo nyuolo nyithindo. Mae en rem matimore sama mama dhi e dwe. Gi kimombo waluonge ni dysmenorrhea. Inwang'o ka nyithindo manyiri moko ok dhi kata mana e skul nikech rem ndalo ma gidhi e dwe. Ng'ama nyako nyalo biro iri kaka jachieth to ineno mana konindo e piny e lowo. En gi rem matek mogik. To mae nyalo timre ni kata mine madongo. Ang'o makelo ma? Kuom joma mine matindo, kuom njiri matindo, nitie gimoro miluongo ni endometriosis. Endometriosis en kaka nawacho ni kae chwer wuokie. Kae manitie gi cells miluongo ni endometrial cells. Ma chwer kae mama dhi e dwe. Tinwang'o ka seche moko cells go eko odongo kama ok onego bed ni gidonge. Seche moko gidonge ovary kanyo, kata gidonge tube kanyo, kata gidonge e uterine wall. Iye ka, endometrium, e wall ka ma waluongo ni myometrium. Kata mana e duong' ng'ama dhako ginyalo donge. Koro sama mama dhi e dwe, monego bed ni mae ema wuok to chwer oko, mago be chwer kuonde ma gintie. To sama gichwer kama gintie no, gin gi onge gi outlet kama gibro wuokie mondo gidhi oko. Koro gibet ka gikunore kanyo. Gi accumulate kanyo. Kanyo kama gintie no onge space. Omiyo koro gi cause gimiluongo ni tension. Omiyo rem nyalo wuok kanyo. Kata gikelo gimiluongo ni irritation. Gimiyo kanyo bet malit, inflamed. Okonego gibed kanyo. Mano kelo rem mogik moloyo kuom nyiri matindo. To kuom mine madongo, gimwang'e ni hinyo kelo rem mang'eny ahinya en gima luongo ni fibroids. Gik madongo e od nyathi ka moloyo kalure kod nyithindo misenyuolo. Wang'e very well ni kochopo higni 18 kin gi consent onego bed ni chako bet gi nyithindo. To tinde gimwang'e ni mine rito higni mang'eny. Gidwa dhi e skul, gidwaro yudo Mr. Right, etc. Omiyo gichako yudo nyithindo kosechopo higni 30 kadhi mbele. Sechego void magiwe kanyo no, viazi go ema donge, miluongo ni fibroids go. To misebet gi fibroid sama koro idhi e dwe, ka uterus no ng'wonyore, o contract, mondo gol remono, kelo rem e ot makamano. Mane gima nadwa lose. Magin midhiero gin chandruoge mang'eny mopogore opogore. Kendo ma very common. Omiyo mine mang'eny biro ni wach machalo kamano.
Daktari moro kapok adonje weche mag mane angeko kaka mar diet, kaka ng'ato chiemo, ratil mamalo mar del, kapok adonje weche mag exercise, kapok adonje weche mag tuoche mopogore opogore ma ng'ato nyalo bedo godo. Seche ma ng'ato nitiere kod dwe ma ogajore kata dhi malo ma ok ogajore, obiro mang'eny ahinya. Chandruok mage monyalo kelo ne ng'ama miyo kata ne ng'ama nyakoni. Kato wadoge matin, kato ang' wadoge bende ma samoro ok owuogi, odinore kamoro ka to kunore akuna e uterus ka chandruoge mage ma ng'ama miyo nyalo bedo godo. Kobet mang'eny ahinya nyalo miyo rembi dog mapiny nikech rembi wuok mang'eny kaka mohingo kaka onego bed mani luongo na anemia. Anemia no kelo gik maricho mang'eny e dend dhano. Inuang'o ka dendi yoyom, ok inyal tiyo tich matek, kata kidwa wuotho tiwinjo ka chal ni muchi lal, iol gik makamano ero mani luongo na anemia. Mano kowuok mang'eny ahinya. Samo wuok matin nyalo bet ni yamo ma dendi ok ni kare, omiyo nyalo nuang'o kata ni mako ich seche moko tami nikech hormones go ni piny ma ok nyal kelo nyathi kaka dwarore nikech hormones go ema kelo ovulation, ma kelo tong' mar ng'ama mine mondo bed fertilized eka mondo koro ibed gi nyathi. Kamano. Magi gik moko ariyo madongo. Magi gik moko ariyo madongo. Either ok iyud nyathi or ibet gi anemia. Mago e gik manyo timre ka. Iwito remo mang'eny mokalo ibet kod anemia. Wach mar anemia wasebedo kwa weche chenro mar penj laktar ka seche ma itin gi remo gin chandruoge mang'eny ma yiena kik wadonje odiechieng' ma kawuono waket maino e weche mag ria mogajore kata dhi e dwe mogajore mopogore opogore. Ratil mamalo mar del daktari mulna kaka nyalo miyo ng'ama miyo bedo kod dwe mogajore. Weche mag weight ratil onyalo bedo mapiny ahinya kata mamalo ahinya. Nitie weche ariyo kae. Mokwongo nitie gimoro miluongo ni joma mine kata mae gima ji ong'e mang'eny iluongo ni PCOS. PCOS tiende en ni polycystic ovarian disease syndrome. Minuang'o ka ovarino aneno kigolo machacha od ovary magolo tong' ni. Inuang'o ka kar mondo gol tong' mondo lose kaka obetni kaka inene kaka en kanyo no to marachar ni mane diere ka to e bathe kae tinuang'o karateng' kigo picha manyiso ni nitie gik moting'o pi e iye kanyo mani luongo ni polycysts. Poly nyiso ni mang'eny, cyst en bag moting'o pi e iye. Koro polycystic ovarian disease kata PCOS no gichon odho tinda neno ka opogore ne hinyo thago mine kata nyiri madendgi pek. The plump fat girl emno hinyo thago to gitinde ni to kata mana mine kata nyathi manyako madende tinde waneno ka nigi PCOS no ero. Omiyo PCOS ka ineno ka rembi ok wuog mang'eny, in fact ng'eny gi seche moko ok yud remo e dwe ka dwe, gikalo gi skip kamano. Mano nitie association gi del madongo kuom joma nyiri gi miyo ok giyud remo. To mano bende miyo seche moko sama gidwa yudo nyathi to gibudho ahinya kapok gimako ich. Mana achiel. Mar ariyo, ka en mine ma dende osebet madongo to in gi del maduong', nyiso ni in gi mafuta mang'eny e bwo skin ni kanyo. Wang'eyo very well ni mafuta mane e bwo skin ni kanyo, e bwo pien ni kanyo no, bende hormones ma wuokie ovary ni nyalo wuokie. Estrogen and the like. Gi kimombo waluongo ni exogenous. Owuok kama ok onego bed nowuogie, monego bed ni en ovary. Koro mano bende nyalo influence od nyathi kanyo mondo bed mapek, kae sama koro o break mondo idhi e dwe tineno ka ichwer mang'eny. Mano bende timre. Joma dendgi tindo ok ochuno ni nyaka bed ni gin gi problem mar dhi e dwe. To gima wang'eyo en ni joma mine matimo exercise mang'eny kata sama koro gidwa dhi e piem kaka athletes, kata mano bed volleyballers mwang'en ni e Kenya ka, kata footballers ma joma nyiri, sama koro gitimo exercise mang'eny, ng'eny gi seche moko ok ne dwe. To mae waparo nikech mita en the stress mar gima gitimono ma affect hormones margi. Ko kamano to the fact ni gin koro gin tin gi mafuta gi mo e dendgi
mita koro omiyo ka giyud remo mang'eny kaka mine mamoko. Mano nyalo explain mano kamano. Awinjo kimulo kar stress ne jogo matimo exercise ma vigorous kata jogo ma samoro dwani mondo mi odhi e gimoro ma entiere kod stress mang'eny. E piny mwadake sani Dr. Patrick iyudo ni ji mang'eny nitiere kod stress. Iparo kaka idwani mondo mi timang'o gin gik mang'eny madhi nyime e ngima joma mine nyaka ngima joma chuo. Mulna stress kod dhi e dwe, nikech wacho ni nyalo bedo ni stress ma gintiere godo e sechego. Mulna stress ni gi dhi e dwe kako nyalo gajo dwe mar ng'ama miyo. Mana kaka wache no. Samitimo gimoro ma miyo obongo ni tiyo mang'eny. Kata mana kisomo ni penj. Kisomo ni penj nyalo mi stress. Kidwa timo training, idwa dhi timo competition mar athletics. Kata obed ang'o, kata obed football, kata obed volleyball, kata obed ang'o. Stress no ero kelo hormones machielo mabro affect yamo ma kawaida ma idendi monego bed ni miyo idhi e dwe kako nego bedi. The stress hormone mwang'eyo iluongo na adrenaline. Level ma entie kakoro o interact kod mamiyo ji dhi e dwe ni to kwa bilose kae kech en a bit complicated. To mano gima nyaka dhano ng'e. Ni kapo ni i miss dwe to idhi timo competition. Okochuno ni in gi ich. No. Nyalo bet ni mano emomiyo koro i miss dwe. Kamano. Ma joma mine kapo nono nitiere kod stress mang'eny, nitiere kod midhierni mopogore opogore mang'eny. Dr. Patrick leronwa ka ni stress ni dhi affect kaka hormones wuok e dendi to dhi affect kaka idhi e dwe kata kaka ok idhi e dwe. Omiyo kapo nono niketo stress mbele ahinya, daktari nowacho ni gin gik moko ariyo. Inyalo wito remo mang'eny kata ok inyal neno remo. Ma seche moko ine remo no bende kata ich bende ok inyal mako mayot. Kamano. Wamula ne weche mag yedhe mopogore opogore. Tuoche ng'eny e piny sani Dr. Patrick, ji tiyo kod yedhe mopogore opogore. Dr. Francis, mulna mano. Nuane penjo ni noero. Weche mag yedhe kata tuoche ma ji nitiere godo, daktari, ma bende nyalo gajo dwe mar ng'ama miyo. Right. Awase loso kuom yedhe ma mine tiyogo for family planning. Mago wang'e ni nyalo gajo. Tuoche kaka cancer. Cancer mi stress mang'eny, obviously. Mano be miyo ok inyal bet kidhi e dwe regularly. To yien mag cancer, wang'eyo ni gima gitimo normally en onego gineg cancer cells. Cancer cells gin cells ma pogore piyo piyo. Emomiyo cancer spread e dend dhano. Od nyathi kae, endometrium kanyo. Endometrium kae. Od nyathi kae. Dwe ka dwe odongo mondo chwer. Odongo mondo chwer. Omiyo cells ma ni iye kae chalo gi cancer cells. Chalo gi cancer cells. Eyo magi behavior. Tok gin cancer necessarily. Omiyo sami tiyo gi yiend cancer. Gibende cancer cells gine yiend cancer no nego gi. Omiyo koro nyalo bet ni otieke maseche go ok inyal dhi e dwe. Mano bende timore. Kamano. Yeah. Wamula ne daktari higni. Kech wawinjore ni seche ma nyathi manyako chako dhi e dwe tinde gichako kata higni 10, higni 11. To dhi nyaka higni mei 50, kanyo 48 50 kanyo. Mulna kar age ka akoda dwe mogajore. Kar higni. Ase wacho ni mae nyalo chakre gi nyako matin ma eka chako dhi e dwe. Ka yamo mare ok osebed no otegno kaka dwarore. Omiyo seche moko nyalo chako to dok lal. Kata miss dwe 3 kata dwe 5 gima kamano. Ka yamo neno bende ok en balanced, moko kuom gi nyalo chwer kuom ndalo mang'eny. Bende bed gi tuo mar anemia. Nikech gi wito remo mang'eny. Mana kata nyako matin. Ka koro wadhi tegno, ma koro wachako bet gi nyithindo. Achiel kuom gima nyalo timre en ni inyalo nwang'o ni mita imako ich to wuok. Samo wuok no ichwer to king'eyo. Mano bende koro kelo gimiluongo ni chal ne en menstrual disorder nikech ok ing'eyo. Kaka wamedo dongo, tuoche kaka mag fibroids, kaka na wacho, mano koro kama wategne. Bende nyalo kelo chwer mang'eny gi seche go eko. To sama koro wadhi chopo ka wawuok e area miluongo ni menopause.
to bende yamo ma dendwa ni chako lokre kendo hormones go chako bet mopogre koro seche moko inyalo neno ka dwe biro to dok olal obiro to dok olal seche moko nyalo biro mang'eny seche moko biro matin nyaka chieng' olal kamano ero mago duto timre gima important mondo nyaka wang'e en ni sama gigi timore to nego wachek ni en ang'o momiyo timore nikech kaka koro mine motegno inyalo galo ni mita ichwer ni wach dwe to mita tuo moro bende osedonjo e iye kanyo kaka kansa kata mana mai od nyathino ero kata ma dhog od nyathi kanyo omiyo nyaka wachek ni to en ang'o mamiyo chwer matimore ni kelo gima kamano en ang'o momiyo otimore kaka otimore no duoko wa ng'ama miyo nyaka i understand dendi kaka chal ing'i ni intiere kod higni adi isebedo ka ineno remo machal nade debe ni nitiere yedhe ma itiyo godo kaka mag family planning kata tuoche mantiere del kaka mag kansa yedhe mag kansa bende kaka daktari opimonwa nitiere kaka bende nyalo loko lwasi mar del kaka del chal dibede kod penjo mora mora ma diher penjo daktari ene studio ka obro duoko penjo gi duto te to kapo nono ni chich ni rembi ok wuog maber kata wuog mogajore kidhi ire kaka daktari odhi timo diagnosis nang'o odhi fwenyo ni chandruok en ang'o mago duto te wabro ng'e kidieny mar adek omiyo kik isudi This Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duca and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, 1 twin pack sanitary towel at 99 shillings, and 1 pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duca, your home of discounts. Duca, the home of discounts. Kaka skiza tune mari dial *860*416# Ramogi TV edala juwe tuto Wadwa ingene nyasi mariana bo miela hinya Seher chalni inise fuyo mabora Kenya Raj to anabiro neno ni ino kichaki nen kendo Seher anadwa ni singrina ni an kai kato bedo ni okachaka nen kendo ino kiboya nyaka chieng singri chunyi kik ol Indulge in that moment. Every spoonful Delamere real fruit yogurt. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. And in Njere Nishetu, Jela ni kama kaburi, haichagui mtoto ama mtu mzima. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. We are also looking into the concerns of HIV, TB cases, and also patients who have malaria or other forms of support that the U.S. government has been offering us. Achiedh nade omako chenro mathoth mane piny Amerika siro kaka mag thieth makaluo kaachiel kod obila mayande otera iti. Nimeona jinsi
walivyoteswa, manake wamefunjwa mbavu na kunyongwa. Anyuola ma yande oyudo ringre jogi mane ondhi mlolongo koro pod biro rito e kinde malach kapok giyudo thuolo mar ikogi. Kisumu has a cartel. They see a space, they create documents, they get this land, they pay very few rates or they don't pay rate at all. Tend boma ma Kisumo ogolo ywak ni achudhe mono gichoko osuru kaka dwarore. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu, kidieny ni en mari, daher mondo mi ipenja daktari penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenre kod dwe ma ogajore kata ma ok ni kare. Nyalo bedo no wuok mang'eny, nyalo bedo no wuok matin, kata nyalo bedo no kowuogi, to nego bed ni intie higni ma onego bed ni ineno dwe kata ineno malo. Aneno ka otemoro donjona ka daktari owuok kuom nyako moro iluongo ni Jasmine, owacho kacha ni antiere kod fibroids to asebedo ka overbleed gi rem mathoth mokalo mapile. Ok omiya details, ok onyisa kata koseneno laktar moro amora, to seche ma wakele chendo ni to entiere kode, to entiere kod rem mang'eny. Jasmine, inyalo wuoyo godo nang'o kuom nyiriri machuok? Jasmine, ka isebet kiwinjo gima wacho, gik moko ariyo matimore kod ng'ama nitie fibroids ema timore kod inoero. Fibroids nyalo miyo ichwer mang'eny nikech ok oyie ni od nyathi mondo ominyre kata o contract mondo ogeng' chwer. Mana achiel. Mar ariyo, ka fibroids nie od nyathi iye kanyo, awach ni kae, omedo surface mare mowuokie noero. Koro bet maduong' mohingo kaka en ga pile. Mano kelo chwer mang'eny. To sama en e od nyathi kae, sama koro od nyathi minyore mondo gol remo noero, to otimo gimiluongo no o-irritate. Yeah. Kenda luonge nang'o gi dholuo. Seche mimanyo kaka iluonge gi dholuo, jena mondo miaka usimbe Bernard kapok olalna, entiere kod penjo. Yes. Bernard, halo, penj laktar. Halo, nyajimo. Machiegni penj laktar Bernard. Mos madi alonye. Pero kamano, penjo mara chalo kama. Bende koso mare die sama winjore kata mang'eny kata matin, bende ere kaka usika kod mar guru nikech nyathi nyalo ywago buche kata ng'ama nyalo ywago buche sahihi. Giponi menstrual period nyalo changia problem mar guru koso. Pero kamano. Ok ang'eyo kiwinje maber daktari. Awinjo mogik mar penji noero. To mano bende ni mana kare nikech anyalo paro kami ae kuom gima idwa penjo noero. Sama mine winjo rem e buo iye kae, e od nyathi. Od nyathino bedo supplied gi nerves. Nerves gin leche mamiyo dend ng'ato winjo rem. Kata mana ka ng'ato ochuoyi gi gimoro, iwinjo rem nikech nitie nerves kechego eko. Mage leche makelo rem. Leche makelo rem e od nyathi mamine wuok e onding' ng'ato, chien kochacha. Emomiyo sama mama kata nie gi muoch mar ich, mar nyuol, to iwinjo kowacho ni onding'e rame. Iye rame, to onding'e be rame. Mani iluongo ni relayed nerves, relayed pain. Kama onego bed ni entie, to osudo kamachielo. Omiyo joma mine man gi fibroids, man gi rem sama gidhi e dwe, bende bet gi rem e onding'gi. To seche moko gibet gi rem kata sama ok gidhi e dwe. Nikech fibroids go seche moko kethore. Ka gikethore to gibet matuo koro. Ok gin gibet gima chal ni dwa tho. To gima dwa tho, gima dwa tow, awach ni gima dwa tow, ok en gima ngima. Omiyo gima kamano nyalo kelo rem. Mana kaka sama in kata gadhola, adhola nigi rem. Ka in gadhola e fibroid e iye kanyo nikech ok ongima, ibiro yudo rem. To rem no nyalo dhi nyaka e onding'i nikech nerve supply mawuok e uterus kanyo, mabiro e uterus kanyo wuok e onding'i. Kamano. Antiere kod simu machielo. Halo, penj laktar. Halo, penj laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Hello.
Wawinji dhi nyime. Ni John. I think I think for 5 years before. So we mentioned that the new now are Jamara Usiel. When I took a bleed, I bleed for 1 year. After that, also a near tabu. I will go for a thing late and being a late, whether tomorrow late. I know opinion that you end up for 10 years and Mamma is a man. So I say with your family planning. I think that it's spend a man, not your day. Oh, not your depo. Dr. Winje? Na wacho ni achiel kuom gima miyo mine chwer mang'eny gin yedhe mag family planning kata go manual. To ma ji hinyo tiyogo ahinya mwang'eyo en Depo-Provera michuoyo go jini e. Joma mine ohero Depo-Provera nikech opondo. Idhi e clinic to chuo iti wok idhi. Kuonde ma joma chuo ok dwa ni joma mine oti gi yath mar gomo nyuol. Koro onge gima ginya timo nikech ok ging'e gima itiyogo. To kochuno ne en yath maber mogik kuom gomo nyuol. Depo-Provera wang'eyo ni kelo miyo joma mine chwer. Mana achiel kuomgi. Mar ariyo kata mana weight mi wacho cha del madongo bende hinyo bet kodgi. To mago duto nyalo contribute kuom chwer mang'eny. Ang' momiyo iwinjo ka dendi kiol. Ang' momiyo tiendi kuot. Nikech ilalo remo mang'eny. In gi tuo mar anemia. Jok man gi tuo mar anemia ok ngima. Omiyo inwang'o ka pi donjo e dendi wuok e vessels mag remo to donjo e dendi. Mano wanyalo explain at a different level. Ok adwa lose kasani. Omiyo jok man gi anemia ng'eny gi dendgi kuot. Chalo gi nyathi man gi kwashiako. Alright? To bende koro wadundo ni ok ti maber. Iwinjo kiol. Nikech remo ok kel yamo mar oxygen e dendi kae. To oxygen e gima watiyogo mondo mi wangima. Ma koonge e dendwa kato bende wanyalo kata mana tho. Ka koro chopo kama remo chopo matin ahinya, kok itang', inyalo wito ngimani. Omiyo akene wache ni nyinge ng'a. Onego bed ni biro ka chieth mondo warang to isechopo kiwango mane. Nikech inyalo risk ngimani. Mondo wang'e ni to iselalo remo mang'eny, omeyi remo, to mondo wane ka bende nitie gima chielo man nie kuomi kanyo. Inyalo paro mana nikech en yath mar gomo nyuol imomiyo itimre kamano. Nyalo bet ni gin fibroids mawacho go eko. Nitie kata tuoche moko mamiyo ji lalo remo mang'eny, moko chuno ni gin related to gik matimo dend joma mine koka reproductive system. Omiyo mago nego check. Omany second opinion wacho nosedhi siptande mang'eny to omany second opinion, third opinion mondo mi iyud kaka inyalo konyori nikech seche ma dendi iwinjo ka ok ber chandruok nitiere. Yena mondo mi akaw simu machielo daktari. Priska, hello? Hello. Machiegni Priska? Yeah. Nentiere ndalo machakre 2019. Mana madhi molal matieko dinario koka ne remo. Kenodo kombinga nera makabisa. Makata wuoth ne tek, tiende neno ok nyal neno piny, na ne rama. Ai koro kotieko dinario kamanta atuo kamana ni an gi is. Ai adula neno mana remo mapis ka an gi gimoro dweche adek. Koro bang' nyuol no, okachaka neno remo, nobiro matese buogo lal. Koro ondinga osebedo ka rame kabisa maka gima awinja ka gima chogo moro rame ondinga kate na rame to remo no kendo buogo lal okambe. Okambe neno totally. Koro pena la sana nyalo timo nang'o nikech awinjo ka ondinga pong kabisa. Ija higni adi mami? Ondinga pong to kata wuoth tek. In ja higni adi? Intiere gi higni adi? I'm gi 30 years. En gi 30 years. Daktari winjo penjo ne malera. Mano mama mapod tin. Obet gi rem to koneno remo. Kopoto mako ich. Mita kata nosemako ich to kong'eyo. Mano nyalo bet achiel. Mar ariyo, ne nyalo bet ni en gi infection. Infection en yamo maricho madonjo e dend dhano kata mana nyaka e od nyathi kae. Mana achiel. To gimomiyo sani okone remo bang' nyuol. Onego bed no ng'isowa ni to osetieko ndalo mang'eny marom nadi nyaka nonyuol.
nikech nitie mine ma sama dhodho nyathi tok bi neno remo kata mana higa mangima kata nyaka higni 2 luwre kod kaka gidhodho nyathi mano timrega waluonge ni lactational amenorrhea ya nikech dhodho nyathino ero to gima bende wang'eyo matimore nyathi dongo ka to doko wuok kosewuok placenta ne ni kae biero ne ni ka biero bende wuok sama mago osewuok mine pod chwer kuom ndalo nyaka bang' nyuol seche moko chopo nyaka kata mana jumbe 6 sama mine chwer no remo ni wang'eyo ni nyalo encourage dongo mar bacteria en culture medium mar bacterial proliferation gi kimombo omiyo onyalo bet kata seche modhi nyuol no ero luwre kod kaka oti kode kaka obedo handled sama icheki kidwa nyuol luwre kod hygiene manitie samitimo gino kata jok ma attend to you ma attend ni go eko nyalo keto bacteria ka ok gitiyo gi yore maler gima hygienic gi hygiene maber tinyalo nwang'o ni bang' nyuol no yudo infection no nyalo donjo ka bami od nyathini nyalo dinre nyalo dinre actually makoro kamare mowuokie no onge tinyalo nwang'o ni mamwalo koni ni modinre to malo koni mito yawre koro samonego bed ni dhi e dwe tiwinjo rem nikech ichwer malo ka to kowuogi uterus bro timo gimotimoga pile mondo obire mondo gol remo to timo mano to remo to kuog koro remo daka dwe ka dwe winjo rem to remo to onge mineno to doko ling sama koro kichwer to mano nyalo timre gini dog maduong' omiyo nitie kaka wanyalo menye bu wang'eni gima kamano timore nitie kaka wanyalo timo mano gima ber gi gigi duto te ni nitiere gima inyalo time kaito gima ber gi weche gi duto te bende ni kaponono ni ofweny ni chandruok en ang'o to nitiere kaka inyalo kony thoth gi daktari inyalo kony of course yes now mokwongo gima important en ni wang'e ni ang' madhi nyime mani luongo ni diagnosis wafwenyo problem mantie wasewacho gik manyalo kelo problem eko to gin gik mwanyalo ng'iyo bo ang'e gimoro kaka uterine fibroids watimo gimiluongo ni ultrasound bro ng'isowa ni fibroids ni kanyo kata ka bed ni en nyathi manyako ma pinye koni odinore to ochwer dwe ka dwe to gino chung' mana kanyo to winjo rem kwatimo scan ultrasound wabro neno remo mochokre no kama nitie ka en gimiluongo ni gi kimombo synechia ka od nyathi odinore ka od no odinore bende kwatimo scan nyalo ng'isowa to nitie test moko mwaluongo kata ni HSG hysterosalpingogram miketo gimoro gi piny mondo rwak pi moro iye kanyo mondo gi pressure odonj ka itigo x-ray nyalo ng'isowa ka kanyo nitie gimodonje kata gimoko donje omiyo mago duto yore mwanyalo timo gino ero mondo wafweny gima dhi nyime kamano daktari thuolo emomaya wang'a twak to pod lach mokalo nikech kaka diagnosis ok wamulo maber yore mopogore opogore mag thieth ni ponono ni en fibroids inyalo time nang'o ka ponono ni oyang'e ginyalo duogo ponono ni en endometriosis kaka ni wacha inyalo tim nang'o kata kamano wabodhi nyime gi twagni e yore wa mag tudruok mag mbui ma pile pile to nakwayo daktari ni kiyudo thuolo odiochieng' machielo tiduogi mondo watiek twagni pok watieke mano biro timore nikech nyaka wapuonjre pok watieke koro amor mokalo ni kwaramogi nyaka ng'e gima thago joma mine to wanyalo timo mano mondo wapuonjre maber mondo wang'e kaka wanyalo konyre amor mokalo ponono ni ng'ato dwa tudore kodi daktari inyalo yudi kanye gisechegi an gi kar chieth ot miluongo ni Professor Nelson Awori Center gorofa mar 3 dhoot mar B2 Baba 2 B2 to bende an gi ot kamachielo gi Kenyatta Hospital private wing suite number 46 mane kama inyalo yuda kamano namba mar simu koso abiwa Nelson Awori kod Kenyatta ok rach ka ung'eyo 0725 735 038 kendo abro nuoyo 0725 735 038 kata 0733 716097
0733 617097. Amor daktari aduoke erokamano makende kendo gimomora maduong' ni singo ni odiochieng' machielo ibiro duogo mondo watiek twagne. Mano wabiro timo kamano. Erokamano ahinya. Erokamano. Bende yudo konyruok, bende puonjori, bende neno achiel ariyo adek, to gima ber ma daktari owacho ni gigi duto teko tim diagnosis maber to nitiere kaka inyalo thiedhgi. Ne daktari marwa erokamano mang'eny. Ne jogo picha mawa kamoting'o Anesto Gini antiere kodgi e studio ka, erokamano. Ne jogo mochung' ne weche mag duol, erokamano mang'eny. Ne director na erokamano ahinya Obado kaachiel kod producer na Perpetua Okoth. Ne in jahera mar chenro ni Amor kendo aduoko erokamano kuom bedo koda. Ageno ni podi bedo kodwa mondo wayud kaka wanyalo puonjore kendo kaka wanyalo konyore. Ani iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani ka wawachoga pile pile ni ngima en mwandu, oriti masani. Or deposit into a KCB Gold Savings account and stand the chance to win. Revisha and feel the roar. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushogilia tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. This Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duca and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, 1 twin pack sanitary towel at 99 shillings, and 1 pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duca, your home of discounts. Duca, the home of discounts. Your love story awaits this Valentine's na View Travel. Join our exclusive couples Cape Town trip from February 13th to 17th, 2025. Delight in Valentine's picnic, dinner at Land and Sea, a winelands tour, a full-day city tour, a peninsula tour, a cable car ride up Table Mountain, and exploring Bo Cap. All this in a 5-day adventure starting from $1,545 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoi wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Guot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Oyimore kwa Ramogi kamana nyako mkete Ramogi TV kaune wangsae chenro mara ng'ich welo wantiere kagi Wilson Ochuka jaka buoch kobita kaka jaloko marwa. Bang'e saa 3 buch jopiny wabrogo mbaka gi welo wamodhial. Dr. Kevin Osuri en apisa mar thieth Homa Bay. En obro wuoyo kodwa ken dala ma Kisumu wadhigo kodgi mbaka mopogore to gi Dr. Davji Atela jagoro maduong' mar KMPDU mano Kenya Medical Practitioners and Dentists Union. Gimomiyo ntiere chenro ma jopiny America osechungo mag thieth pachoka. Osemiyo jomoko ochunge tich kaka joge USAID ong'is ni gichungi bed pacho dweche moko 3 to ntiere buok moro ni samoro ok dhi bedo dweche 3 kende nyalo kalo kanyo. Gin bilion buora mosebedo ka piny mar America mar chenro mag thieth e pacho kae to chung ma koro chungi gi jatend piny America manyien Donald Trump dhi timo nang'o, ang'o ma dhi timore, mane mbaka modhi goyo gi daktache ma biro bedo kodwa ka en mondo injeni to koro jopiny dhi timo nang'o bang' chungo chenro mag konyo jopiny. An kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach deno Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien ma wango. We are also looking into the concerns of HIV, TB cases, and also patients who have malaria or other forms of support that the US government has been offering us. Achiedh nade omako chenro mathoth mane piny America siro kaka mag thieth makaluo ka achiel kod obila ma yande otera iti. Meona jinsi walivyoteswa, manake wamefunjwa mbafu na kunyongo. Anyuola mayande oyudo ringre jogi mane ondhi mlolongo koro pod biro rito e kinde malach kapok giyudo thuolo marikogi. Kisumu has a cartel. They see a space, they create documents, they get this land, they pay very few rates or they don't pay rate at all. Tend boma ma Kisumu golo ywak ni achudhe mono gichoko osuru kaka dwarore. Nero kama na yenye imbido wairu njo pachi aria dek au chiel nono kaka nyalo yudo. Wajotije duto mag riwruok maok mag piny owacho mar USAID ochungie tich ayanga kochakore tarik 7 dwe mar 2 higa montiere ni. Buok to nitiere ni dipo ka piny America ochungo chenro mar USAID chutho ma okuom thuolo mar dweche 3 kende kaka jatend piny America Donald Trump nolando ka nokawo telo. To kaka Simfros Okinda bende leronwa, migawo mar thieth e pacho ka endi bende osechako loso chenro mag dino fuok ma America oweyo ne jopiny. Kony mawuok e piny mar Amerika ne pinje Afrika medo duono kalore kod chike mawuok kinde ka kinde e pinyno ne riwruoge ma yande tayo chenro magi. Nenore ni kony makamano koro inyalo bi chung kuom thuolo malach moyo dweche 3 kaka ne ipare.
Jotije duto ma achiel kachiel mag riwruok mar USAID koro chunge tich chakre tarik 7 chieng' tich abich jumane. E ote manokete mbui mar USAID mana jotich mantiere tije ma ochuno ema pod idong' e tich ka ibiro chiwnegi ote odiochieng' makiny ewi tijegi gibende. Ne jotije mag USAID matiyo oko mar Amerka, chenro osechaki mar neno ni gidok e piny Amerka e bwo thuolo mar ndalo 30 mabiro, mak mana jogo ma samoro ni kod ng'ikruok maka kod kacha manyalo monogi dhi e safar gi e kindeni. E seche ma magi dhi nyime, piny Kenya koro chako chenro mag nywako tuoche duto kamoro achiel kendo manyo kama omenda biro wuoke mar kawo kar sir ma yand Amerka chiwo ne thieth e pacho ka. So we had time and time again given policy direction on integration of HIV and TB management into the broader healthcare system, and this is becoming a stark reality that we really need to move towards that, so that we don't have HIV, TB programs standing in silos, but we have them integrated. Important that going forward, we work together with all stakeholders, the county governments, all the development partners for integration of healthcare services, because that is key. And especially integration at the primary care level, where a majority of our patients receive their services from. Koyieni ok odhi bedo mayot mbele ka barasa olero ni sirikal dhi tiyo kod okumu mar Taifa Care eneno ni onge jakenya moro amora mokoso thieth. At this juncture, I believe that it is critical for us to think of sustainable solutions, domestic health financing, and part of it is through Taifa Care, and that is through the Social Health Authority, where we'll be having funding from the Social Health Insurance and also from Exchequer, and again looking at Treasury and other alternative forms of funding to ensure that we are also looking into the concerns of HIV, TB cases, and also patients who have malaria or other forms of support that the US government has been offering us. E higa mar 2023, piny Amerka nogolo omenda maromo $9.84 bilion mar siro chenro mag thieth e pinje. E wi omenda no, thieth mag kute mag ayaki, tuo mar kahera to kod malaria noyudo shillings $811.4 koluwo agulu mar Global Fund. Pinje mosebedo koyiengore kuom Amerka koro nyaka yud yo mar twenyo got mar neno ni fuok ma Amerka oweyo obugi ma ok ohinyo ngima jopiny. Simfros Okinda, Ramogi TV. Mane mbaka mang nogo e buch jopiny to seche mowuoyeni to ni moko kuom jotije riwruoge ma ok mag piny owacho mane siro sekta mar thieth e kaunti ma Homa Bay mane ochungi juma mokalo gigolo ywak margi ewi midhiero makoro ochomogi bang' piny Amerka chungo sir ne chenro magitimo. Okang' mar chungo jotijego bende ineno ka gima dhi hinyo sekta mar thieth e kaunti ma Homa Bay ahinya te lwenj kedo kod landruok kute mag ayaki. Ali Abich nigi ler mar wachni. Sekta mar thieth e kaunti ma Homa Bay osebedo ka yudo sir motegno ka owuok kuom riwruoge moko mag piny owacho mane yudo sir mar omenda ka owuok e piny Amerka e kedo gi landruok kute mag ayaki e kor gwenge kod kedo gi tuo mar kahera, chenro ma koro kwamo bang' riwruogego mane opiendegi kendo chungo ji e tich kaluwore gi chik mane piny Amerka ogolo machungo omenda ne migepego. Liverpool VCT, achiel kuom riwruoge madongo ma osebedo ka konyo e kedo gi landruok kute mag ayaki e kaunti ni kod chiwo sir ne jogo mani kod kute mag ayaki e kor gwenge sani odong' maonge jotich bang' kane or pacho jotije maromo 870. Ana Tieno en achiel kuom jotije mag LVCT mane ochungi e tich. Wito tich kaka nonyiswa ni tijewa orumo ma wayudo barupe ne en gima ogowa gi buok ahinya. Kaka wan mine matindo ma ng'iyo families wa omako dhogwa ahinya nikech wakia kaka wadwa timo sani gi mudho mosebiro kuomani. Wakwayo sirikal gi president wa mondo koro wuog oko mondo konywa kaka jo Kenya nikech tije mag migawo gi eke mosendiko wan Kenyans. Jotijego sani odong' kod kiondko bang' kane osechunggi e tich kendo manyiso ni kata mana jotuo mana gi lemo e kor gwenge poni sirikand kaunti koketo okenge mowinjore mar chopo ir jotuogo e kor gwenge to ngimagi nyalo biro hinyore. Gik mane watimo ne alworawa kaka community sani koro dhi chung, ji dhi hinyore mang'eny nikech waonge tich, jok mane wang'iyo mane nitie bwowa mane warito be koro dhi winjo matek. Wakwayo ni sirikal mokwongo President wa Ruto na kwayi kabisa mondo ing'iwa jotendwa ma piny luo gi Kenya mzima nikech oko affect Homa Bay kende o affect Kenya mzima. Jotendwa te mondo wuog oko mondo mi kerwa advice malong'o
manyalo konyowa. Nyawadgi Quinta Wuor wacho ni sani gidong' maonge kama ginyalo chweyo lwetgi kendo chenro maggi mapile nyalo rochore pone sirikand kaunti ok oresogi. Koro wakwayo government ma Homa Bay mondo okonywa kaachiel gi government gi president mondo okonywa oriwre mondo okonywa nikech kaka wanyalo timo wiwa opong' kaka wanyalo timo onge mental health wan godo. Chief Officer migawo mar thieth e sirikand kaunti okoni kata doko ni chik ma piny Amerka nogolo hinyogi to jotuo mane migepe go ekosero pod biro yudo chenro mag yo mowinjore. Koro wan kaka department mar thieth wase sudo ma immediately watimo gima dho ngere luongo ni integration kata koro waketo services kamoro achiel. Koro kidhi osiptende waibo neno ka outpatient and achiel jotuo teko ithiedho at one point. Pharmacy bende yath bende koro wachiwo kamoro achiel, laboratory nikech koro staff odok piny. Koro ka staff odok piny koro nyaka wa collapse services moko obi kamoro achiel. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Bang' piny Amerika golo sir mare riwruok mar UN Trust Fund ma en achiel kuom riwruoge makonyo e siro chenro mar kelo kwe piny Haiti, jaloso e lo piny owacho Isaac Mwaura to wacho ni piny Kenya pod biro dhi nyime kod chenro mar kelo kwe Haiti. Mwaura wacho ni sir mar chenro madhi nyime piny Haiti osebed ka isiro kod pinje mopogore kod Amerika. Kaka Cynthia Onyango leronwa, jachiw paro ne sirikal e weche mag arita Jambetre Monica Juma bende korka kore olero ni agulu mar UN Trust Fund ni kod omenda moromo dhi nyime kod chenro mar Haiti. Yamb tend jatend piny Amerika Donald Trump pod dhi nyime kod yungo riwruoge kaachiel kod winjruoge ma opogore piny ngima ka gisani koro guro e winjruok mane piny Amerika oketo mar chiwo sir mar omenda ne piny Haiti kokalo agulu mar UN Trust Fund. Sani koro piny Amerika wuodho tiende ondamo maneno madhi kelo guonyo wich ne jotelo matayo agulu mar UN Trust Fund mondo chenro mar kelo kwe piny Haiti kik bed kod ng'ikruok. The issue of Haiti is also a multinational effort. It is not hinged on one nation. And the mission, MSS mission, is there upon the resolution of the United Nations. Ka odwoko penjo wi okang' ma Kenya dhi kawo bang' lokruok mag piny Amerika, jaloso e lo piny owacho Isaac Mwaura wacho ni piny Kenya pod biro dhi nyime kod chiwo sir kaka ne giketo e winjruok. Kusiwe na tatizo lolote na kwa hivyo watu wa Haiti wasiweze kuwa na shida yote kwamba hamna fedha za kutosha kumaliza mambo haya yote ambayo yanatendeka kule kwao. Tunasimama kidete na tumeweza kupiga hatua nyingi zaidi na tutaendelea kufanya hivyo kulingana na ule uhusiano tuko nao wa kimataifa. Kaluwore kod Mwaura, nyaka sani agulu mar UN Trust Fund ni kod omenda maromo $85 milion ka pinje mamoko machiwo sir ne agulu ni uting'o Canada, France, Turkey, Spain, Italy kaachiel kod Algeria. Mwaura bende olero ni nitiere pinje ma oikore chiwo sir ne piny Haiti kaka Switzerland. Umano owacho ni gionge kod luoro moro amora wi piny Amerika rem golo sir mare. Iko na ufadhili ambao ni wa kutosha kwa sasa kwa sababu ni mfuko wa fedha wa Umoja wa Mataifa ambao tayari umepokea zaidi ya dola milioni 85 na wale wahisani wote ambao wameweza kusema watachangia mfuko huu. Pesa zile ambazo tumeweza kuziona ni shilingi ni dola milioni 110.3. Kwa hivyo tunakisi tu peke yake ya dola milioni 25 na kati ya hizo ni dola tu milioni 15 ambazo zinatokana na Marekani kulingana na uamuzi wa rais mpya Donald Trump. Wacho ni geno margi eni agulu no biro chope okang' mar chung kende owuon mondo kik bed ni kinde duto gikwecho ka gidwaro kony. Pia tunaangalia zaidi kuhakikisha kwamba mfuko huu wa fedha ujisimamie wenyewe, sio kuchangia tu. E duol achiel, jachiw paro e weche mag arita ne jatend piny Kenya Jambetre Monica Juma mane ochiwo ote mare kokalo e mbui mar X olero ni agulu mar UN Trust Fund ochung' motegno mar dhi nyime kod chenro mar kelo kwe Haiti. Magi timore ka piny Amerika yande osingo chiwo $15 milion kaka kony ne obila makonyo e kelo kwe piny Haiti, sir makoro chung' kuom ndalo 90 mabiro. Nyaka sani, piny Kenya osetero obila maromo 617 e piny Haiti, e kinde ma obila mawuok e pinje mamoko kaka Guatemala, Jamaica, El Salvador, Bahamas, e kind pinje mamoko
bende oriwre kodgi mondo okony e kelo chenro mar kwe pinyno ma jonjore onyoro kod timbe maundu. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Kwa kanyo ni ripot mar bero mar ringre rowere ariyo manondhi kendo lal godo e gwenge mag Mlolongo dwe mar 12 higa mokalo onyiso ni rowerego nowito ngimagi bang' yudo hinyruok kuonde mopogore e dendgi. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, jabero e lo sirikal Dr. Richard Njoroge ma otelo ne chenrono owacho ni anyuola mar Justus Mutuma kod mano mar Martin Mwau ok nyal kawo ringrego nyaka non-gi mokwongo makare e yo mar timo science miluongo ni DNA. E kar kano ringre ma City Mortuary buore Nairobi, anyuola mag Martin Mwau kod Justus Mutuma kaachiel kod jogo makedo ne ratich oganda nochopo ne chenro mar bero ne ringre rowerego manondhi kendo lal godo e gwenge ma Mlolongo tarik 18 dwe mar 12 higa mokalo. Kaluwore gi lipot mar jabero e lo sirikal Dr. Richard Njoroge, ringre rowerego nofweny ni nigi hinyruok mathoth e kuonde mopogore e dendgi. Achiel kuomgi nowito ngimane kaluwore ni noding'ute kaachiel kod hinyruok mag kor. Komachielo, nyawadgi nowito ngimane kaluwore gi hinyruok mang'eny mag kor kod mago mag wich. Hinyruok mamoko bende nofwenyore e lwetene. There were multiple abdominal, chest and head injuries. We also have what we call defense injuries on the arms. So it looked like there was a struggle because, when you try to defend yourself, you will get what we call defense injuries on the arms and the wrists. So that's the first body. The second body was also very decomposed. The main findings was scalp or head injuries. He also had a posterior abdominal wall, abdominal wall and thoracic injuries. Again, it was multiple injuries. The other main finding on the second body was injuries to the neck. And so we came to the conclusion that the cause of death of the second body was manual neck compression. Dr. Njoroge kata kamano ochiwo ler ni anyuola mag rowerego pod ok nyal kawo ringrego nyaka kanyo mafweny gi makare kokadho yor lony mar science mar DNA. We cannot assign any name to those bodies as at now. I know the family has said they have identified the bodies, but with the level of decomposition, it is not possible for us. For us, we work with science. We will be very hesitant to release the bodies for the families to bury until definitive identification by DNA methods is done. Anyuola mag Martin Mwau kod Justus Mutuma koro dwaro mondo piny owacho otim nonro mapiyo kendo mak jogo mitudo kod tim makochno. Meona jinsi walivyoteswa, manake wamefunjwa mbavu na kunyongwa. Na hiyo ni kitu naona haiwezi kuwa imefanyika na mtu mwenye ajui juu ukiangalia organs haijaumia na mbavu zimefunjika. So we are still appealing to the government to go ahead and give us justice. Kwa machielo, riwruoge makedo ne ratich oganda bende omako chung'ni gibiro medo sundo piny owacho kod okwach kich mondo tim nonro mapiyo mar ni tim mar ndhiyo kendo lal kod rowere to bang'e yudo ka giwito ngimagi ok en ranyisi makare ne piny Kenya. What are the police doing? Why are they not using the fingerprints at least to begin with to identify these persons? The laxity that we are seeing in the system is just unbearable, and we are calling on all responsible institutions to move with speed to ensure justice is done, particularly to the families, just like Justus's family. We are a bit worried when the government says they are unable to know who has done this, and what's more, they are unable to trace even where the bodies are. Magi duto timore ka anyuola mag Steve Mbisi kod Kalani Mwema podhi nyime gi manyo wedegi mabende nondhi kendo lal godo e gwenge ma Mlolongo. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Komanda mar obila machon e kaunti ma Nairobi, Adamson Bungei, okichore mabor gi nek mar rawera Rex Masai manochwad gi magina e kinde ng'anyo mag Gen Z manobagi e pacho ka higa mokalo. Bungei wacho ni ng'anyono noywayo nyaka jonjore mane nigi magina, omiyo onge ranyisi ni obila ema nonego Rex. Bungei bende wacho ni nochuno piny owacho be mondo ool opisas moko moa e bad migepe mopogore opogore mar kweyo tulono ma ok mana polis kende. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. E doho ma Milimani,
Janeno mar abich buch nek mar Rex Masai, ma en komanda mar obila machon e kaunti ma Nairobi Adamson Bungei, nochopo mar duoko penjo ewi nek mar rawerano, manochwad gi magina e kinde ng'anyo manobagi gi rawere mag Gen Z e pacho ka higa mokalo. Kochiwo neno mare e mbele jal bura Godfrey Sarigo, Bungei olero ni obila ne onge gi ripot moro amora ewi ng'anyono, kendo ng'anyo ma kamano ne giwinjo mana ripode e yor mbui. Started at around 11, a number of young people and a population grew up within town. That became a crowd and led to the demonstration within CBD. And at the time, that is within 11, the entire town was invaded by young and a group of persons. Kuom mano, Bungei wacho ni nek mar Rex ok nyal tud godo obila kalore ni ng'anyo ma kamano. Bende noywayo apisa mamoko machalo mago mag jela, NYS gi mamoko mane oor gi piny owacho mane oriwore kodgi mondo mi okel kwe e kinde mane rochruok mar arita medo jimbore e bomano. Kata kamano, ne onge chik mane omigi mar rakore gi jong'anyo. And in police service, the operation or mode operandi depends on the situation that leads to reaction and action to be taken at that time and period, and at that time of need. Of course, to the extent even we had the military team, we had the officers from prisons and NYS and so forth. So the only thing that police did on that time was reacting to the situation. And that was a reactional situation that led to deployment of each and every available police officer or security agency within the CBD. I'm clear in my mind that there was no operation order. Owacho ni ng'anyono nokikore gi oganda mane ketho mwandu ka bende noyo nyaka jomaundu manochopo e ng'anyogo gi magina magi giwegi. Mano onge ranyisi manyiso ni magina manonego Rex ne oyairo bila. In the melee of that disturbance and also destruction within the city, we have even private firearm owners who can use the same firearm. We have also groups and goons who could be still armed and they can still use the same firearm. So in this matter, therefore, unless the police are aware or reported to police, we cannot confirm a situation of shooting. Olero ni noyudo sime ewi tho mar rawera moro kawe hospital ma Bliss Hospital mantie apaya ma Tomboya manoyangone ni rawera noyudo hinyruok mar magina e bamne kendo wito ngimane e kinde mane gitemo rese. I didn't have any much report because then it was just a report made. Then we could not tell and know exactly what could be the cause, perhaps apart from the physical injury that was seen then, until when the doctors could have done the postmortem. That's the time we come to understand what might have happened. But initially, we didn't have any report on that. Ng'anyogo nokelo lal mar ngima. Kanyaka sani moko kuom rawere manoyudo hinyruok pok ngimagi oduogo kama kare ka jokedo ne ratiro mag oganda bende osebedo kaso sirikal kuom lal mar ngima mag rawerego. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Kwa kanyo ni Seneta ma Kakamega Boni Alwale koro chano pedho paro mar chike od bura mabiro chiwo lai mar golo puonj kata kum ne jogo matiyo marach kod mbui kaka mag goro tipo mag machienglo mag jotelo. Magi oyangore kinde mar romo mar senators matimore Naivasha seche mowueni. Bende speaker mar Senate Amason Kingi ne oyudore tago maliet e lwet senators ka itude kod tayo twak monindo nyakonchiel. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Manandalo machuok to iya od bura mosebedo yuyo kuom thuolo malach. Romo mar senators Naivasha e county ma Nakuru ochiwo thuolo ne senators mondo olalre matut e weche mag od bura mag Senate. Ka ema seneta ma Kakamega Boni Alwale oyango ni obiro pedhe paro mar chike e od bura mar Senate mamulo tiyo marach kod mbui motenre kod jogo magoro machienglo mag tipo mag jotelo kendo dhienyo gi mbui. E kaka yor golo paro marowere mathoth mag Gen Z osebedo katimo ne sirikal. So if the law is not clear, then both the police and the users of social media are at loss as to what are the do's and don'ts of using social media. So the intention of the draft bill that I've made in the Senate is to give way to legislation that will make it clear that these are the things you can do without going beyond the limit on social media. Senators bende omako sekta mar ofwamb kich kod ng'ut sati kagiseyo DCI kod obila kuom remfe ko jogo matayo njore mag teko ji kendo nego ka jo Kenya lal miru mana kakuyo monego taya. I was patiently, as a responsible public servant, hoping that the DCI, the NIS would then come out with formal information regarding the disappearance of young people.
So because they have taken this too long, we now must wade in so that we yet add another voice and tell the president that the buck stops with him. That's where the buck stops. The first responsibility of any government in the community of civilized states is to ensure the security of its citizens. Ramogi bende oyudo malingling ni Speaker mar Senate Amason Kingi bende okag weche makech karubaine kise kum tayo twak nyakonchiel kendo mano miyo kweth manok e od bura ok yudo thuolo moromo mar twak kaka owinjore gino ma Kingi otemo kwengore godo. Kata kamano pek mar twak ne omodhe kapidapi. I pledge nothing short of impartiality and fairness in discharge of our duties as the Presidium. The Senate's success is Kenya's success. Senators bende oko ne piny owacho serem cholonegi omenda madwarore kendo mano weyo katijegi odiedo. Senators, not one, not two, are bundled in buses and being taken to meeting sites like in Dodoma, in Tanzania. Then they're bundled there. And they're senators. I've never seen a member of the National Assembly traveling in, being grouped together and put in a bus and travel all the way to Tanzania in Dodoma. There are bills that pass through the National Assembly that must be ascended to, that must get concurrence from the Senate before they are ascended to by the President into law. And for me, I take the view that if the National Assembly is using its leverage in the PSC and on the fact that they are the ones who do money bills, then we can also use our leverage on the bills that come to the Senate to make demands. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Askwai na vasha tuwadhi yu moro machuogo dog bang daka matin kikidhima bora inya ria deka uchiel nonone kakinyalo yudo waneno ka makamu ka nigisumo kanyo achini Trevor Mosinane Dr. Usuri mano mbunge malego usonga 2032 after Tandi tabala wanga to wuok oko loso Kisumu kamano makamu udog bang daka matin kikidhima bora inya. How do you expect me to live without Tasha? It looks with all due. Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, surprise! Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked, only on Viusasa. Royal Mabati Factory Limited. Karinyepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Kabende chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamora mora ma intie ipachoka nyaka e dhot. Yuanwa tol e nono 722 auchiel adek aboro adek kata inyalo timo order mari kokalo mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lo. Kuwa Aviator Player of Love on Shobiki.com. Juu hii Feb, huku ni mapenzi tu ya roho na Aviator Game. Juu big wins and rewards zipo in seconds.
kubali i-give this season. Cheza Aviator and win thou hourly by hitting the highest multiplier of every hour between 9 a.m. to 6 p.m. It gets even better ukihit the highest multiplier of the week, kwani una win $500,000 and a chance to enjoy a lifetime opportunity of riding in a helicopter. This Valentine's kama mpoa wako hata give usitense. Shabiki ina give. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB 428. Bo gente ting dek. Ntie bo marat bur. Mar chelo bera bur to kiew ka. To ginte gi bo marate. Gi kora na ero bo marate manyalo semo jowete nani mondo gi kombo marate. Warwako kende chenro mar ang'ich welo ni jatend piny Kenya William Ruto wito oko chenro mar goyo kogno jopiny madwaro kawo pande kata obok wuoth mag passport e counties mayudore e kiewo mag Kenya kod pinje maoko. E ote manochwal ni ute fwambo, jatend piny Kenya oyango ni chik makamano osebedo ka rocho ratiro mag jodak mag jopiny e counties mag Mandera, Wajir, Garissa kod mamoko e yudo obok magidwaro. Ndalo achiel kende bang' chiwo singo mar golo chik mosebedo kachuno jopiny modak e counties mokiewo kod pinje malibamba mondo miyo ogo kogno mar ng'eyo nonro mathoth motelo ne miyo gi obok kaka opande kod passport, jatend piny William Ruto ochipo singo kendo wito oko chik makamano. E ote mane ochwal ne ute fwambo, oyango ni chik makamano en ataro mar pen chik mawacho ni jakenya mora mora nigi ratiro mar yudo obok ma ichiwo gi sirikal mayango nonro magi. Jatend piny medo wacho ni jakenya mora mora ma osechopo higni 18 nigi ratiro mar yudo pande kalure gi chike mapacho kae. Omedo wacho ni pend chik kare 27 yango ni jokenya duto romre e nyim chik kendo nigi ratiro maromre. E wi mano, jatend piny ogolo chik mawito oko chik mar goyo kogno jodak mag counties go e kinde mag gikawo pande kod obok wuoth mar passport kochakre kawuono. Migepe mochung' ne miyo jopiny obok makamago bende ochik mondo miyo obed katimo lokruok mar wito oko chikego manyalo rocho ratiro mag jopiny. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto kaachiel gi jotelo mopogore mag piny ngima ywago tho mar jaohala marahuma Prince Karim Al-Husseini Aga Khan mar 4 mowito ngimane kawuono. Jaohala no mane owito ngimane machiegni gi familia mare e boma ma Lisbon mane piny Portugal notho ka en jigni 88. Sharon Ong'ao nigi ler mar wachne. Kaluwore gi milome ma oor gi anyuola mare, His Highness Prince Karim Al-Husseini Aga Khan mar 4 mane en jal mar 49 mar telo ne anyuola mar Josalam mong'ere kaka Shia Ismaili kendo jakom mar duol mosebedo ka chiwo kony mong'ere kaka Aga Khan Development Network owito ngimane Lisbon e piny Portugal ka en jahiga 88. Aga Khan owito ngimane ka entiere gi familia mare. Anyuola mare oywage kaka jal manani opara manyime mar konyo oganda kendo kelo negi lokruok e yor dongruok ma ok odewo kit chwech mora mora. Gimedo ywage kaka jal mane omi luor e piny mangima kaluwore gi kedo mar nyayo kwe. E ote mare mar chiwo mos ne anyuola mar mosenindo Aga Khan, jatend piny William Ruto oywage kaka jatelo mane ochiwore kod tekrene duto mar konyo oganda maonge kod nyalo, ahinya kokalo e gedo mar skunde kaachiel kod ute thieth. E piny Kenya, ne en jaket mwandu e sekta mar jigiwegi, kendo kembege ne ondiko moheo jotije 18,000. Aga Khan ibipar kuom chako skunde, mbalariany, ute thieth, bengi, ute okumba e kinde mamoko. Moko kuom chenro manochako e pachoka oriwo bengi mar Diamond Trust Bank, kambi mar okumba mar Jubilee Insurance, od thieth mar Aga Khan, mbalariany mar Aga Khan, od fwambo mar Nation Media e kinde mamoko. Kaluwore gi anyuola mare, jatelo mar 50 mabiro kawo kare ibiland bang' kopo mare mogik e kinde ma ibibed ka isomo will kata oboke moweyo chien kaka mwandu mage ibipogi. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Watimo mos ahinya ne familia mar Aga Khan. Commissioner ma county ma Homa Bay Moses Lilan oyango ni nonro te magitimo kaluwore gi wach nek mosenene gwenge mopogore county no chakre ngeso mokalo nyaka kawnegi ondamo mar chik
mar neno ni familia mag jomo osenegi oyudo ratechgi. Ji madirom 8 osenegi e monj mag pala gi ojala chakre ngeso mokalo ka nek mathoth otenore gi weche mag hera. Lilan wacho ni moko kuom nek makamano gin gigo mane inyalo geng' ka okoni gitimo maginyalo mar neno ni familia mag jogo mosewito ngimagi e nek makamago oyudo ratechgi kendo achije bende ondhi. It was unfortunate for what we saw because some of the incidents happened even in church, where our belief is that church is a sacred place where all of us go and worship. So for these incidences, as much as they were unfortunate, we want to ask that let's have a mechanism that we can utilize alternatively to resolve our conflicts. One of the people who had been suspected to have killed the fellow in Kabondo this morning has been arrested. Investigations have gone into to look at these cases critically, and I would be quick also to confirm that at least we are making a lot of headway. In many of the incidences, I think we can all confirm that the pattern in some of them relates to the relationships between the actors, and we are working towards getting justice for all the people who lost their lives. Joma kedo ni ratiro mag oganda e kaunti ma Migori yuaga kwede ma jogo modak kod kit chwech ariyo mong'ere kaka intersex pod kale nyaka sani. Giseyo jatend piny Kenya William Ruto kuom wacho ni piny Kenya oyango kit chwech ariyo kende mana kaka jatend piny America Donald Trump bende nowacho. George Juma miyo ler mar wachni. We have gotten to understand that the policy direction of the United States supports what we believe in, that boys must remain boys, and men must remain men, and women must remain women, and girls must remain girls. Wach mane ogol kod jatend piny Kenya William Ruto mane wach ni piny Kenya bende chung kamoro achiel kod piny Amerika e yango kit chwech ariyo ma oting'o wuoyi kata dichuo kaachiel kod nyako kata miyo osekelo paro ma opogore opogore. Jokedo ratiro mag oganda e kaunti ma Migori ng'iyo wachni kaka mano manyisa kweda ne jogo mantie kod kit chwech ariyo kata kinde bende dho ngere dendo kaka intersect. E kinde twak margi e kaunti ma Migori, jokedo ratogi mag oganda ka otele kod Ezekiel Laseneka mariwruogno Mawal Post Changers makiratogo mag jogo modak kod kit chwech ariyo wach ni wach mane ogol kod jatend piny Kenya William Ruto osekelo luoro ni jogo modak kod kit chwech ariyo. Wadwaro ni president o withdraw statement no. O withdraw statement no e public kaka no wache e public no. Nikech kaka no wache noko include jok modak kod intersex chwech ariyo, chwech ma Nyasaye ema nomiyo ng'ano chwe kamano. Koro en owuon ok onyal loko. Emomiyo e census ma 2019 jogo nobedo included nikech piny no se recognize ni gintie. Giwach ni jogo modak kod kit chwech ariyo kata intersect osebedo ka ikwedo e pacho kae kendo sa ochung bende koro piny wacho nyaka koro rit ratiro margi ka josiasa be nyaka koro kung lewgi. Jogo man chwech ariyo nigi ting' mapek mar pondo kinde ka kinde kata ka gimanyo thieth kata seche ma gin e skul. Mwese kibe machiel kuom jokedo ne ratiro mag jogi modak kod kit chwech ariyo wach ni oganda modak kod kit chwech ariyo osebedo kod pek kata yorego mag somo kaachiel kod thieth. Sirkal onego obigi nitie need mar legal framework madhi konyo nyithindo ma akinde mondo oyud services magi hitaji. Nachiwo kes mar nyathi mana nyaka na owuok e skul moro kodhi skul machielo nikech kako chalo matende ni owuok e nyako ochako chalo gi wuoyi to nantie change of name kano dhi e registrar mar Migori ka mar births and deaths no owacho ni onge legal framework monyalo onge national legal framework monyalo
hang'e mondo okony. Koro kwan gi legal framework malo kocha manya konye koka wanyalo yudo konyruok ne nyithindo makinde. Joketrogi mag oganda wacho ni gimor ni chike mar rito trogo mag nyithinde pacho kae maonge ka Children Act 2022 oyango kit chwechni. Kata kamano, gidwaro ni oket chik ma bende yango jogo madongo ma bende nitiere kod kit chwech ariyo. Ratiro mar intersex oseng'i gi serikal nikech en e sheria mar nyithindo miluongo ni Children's Act 2022. So seche ma parliament no osepitisha mowacho ni sheria no koro nitie kendo recognize intersex. Koro okonya duogo kaka president mochako wachi ni en recognize mana gender ariyo magin male and female. Mondo mi watiek stigma and discrimination nyaka wabed abeda gi chik ma bende ochunga yanga mondo mi o protect intersex persons. Ka onge chik mopogre gi mar Children's Act, chik ma bende protect intersex adults, to pod stigma and discrimination pod biro bede. Kaunti ma Migori nyaka san lipot yango ni nitie kwan jogo modak kod kit chwech ariyo kata intersex maromo 401 ma bende osewuok oko ayanga ka jokedo ratogo mag oganda wacho ni ponti mopondo nikech akweda. George Juma, Ramogi TV, Migori. Donja ne weche mag ohala ni kaunti ma Kisumu osengorakore gi achudhe mosebedo gi chenro mag choko osuru ma bende osemiyo kaunti no lal. Magi nolandi sama olok chenro mag choko osuru kowuok e board mar choko osuru nyaka tend boma mar Kisumu. Ma endi biro toka chiedh nade kwako tend board mochung'ne osuru e kaunti no. Millicent Adhiambo miwalero. Tend boma ma Kisumu koro kawo ting' mar choko osuru kowuok e board mar tend county ma yandi ochung'ne chenro no koluwore kod midhiero maka kod kacha mosekwako board no moting'o jakom mar board no gweyo tao. Tend boma no koro ting' magi oriwo choko osuru mag lope, lendo e geng' apaya, chiwo lesen mag ohelni kod mag dongruoge ne tend boma ma Kisumu. Jatend migawo mar omenda e kaunti ma Kisumu, George Okongo, wacho ni giseyudo dok chien e chenro mag choko osuru konyiso dwaro mantie mar yaro chenro makamano. Okongo koro kwayo od bura matin kata assembly ma Kisumu mondo non matut gima omiyo weg ohala e kaunti no ywago nengo mamalo mag chako kendo riembo ohala, wach mamiyo nitie dok chien e yore mag ohala. We need to know what is driving the cost of doing business in Kisumu high. A couple of years ago, if you went to look for rental space at United Mall, again, you'd have had to queue. Today, if you go to United Mall, you'll find a number of alternative spaces because people are vacating. I would like to request the County Assembly perhaps to set up an ad hoc committee to look into the cost of doing business in Kisumu City. What is happening? Something is happening. Tend boma ma Kisumu to yango ni geto choko omenda mantie kin siling bilion 1 nyaka bilion 1.4 chop dwe mar 4 higani. Magi gigeno yudo kowuok e lendo mag ohala kod lesen ne ohelni manyien ka meneja mar boma no Abala Wanga otielo dwaro mantie mar yweyo oko mibadhi mosebedo kokwako chenro mar choko osuru kaka yor kelo dongruok mowinjore ne jopiny. We have only 4 months to collect for you at least between 1 billion to 1.4 million by end of April. I'd like a revenue collection account where I can monitor that the city is collecting this. I don't want a jumbled money to be reconciled after a week or 3 weeks. The bottom line is, please don't steal revenue. These streams we are dealing with are cashless streams. Before I forward you to County Secretary, I'll have dealt with you ruthlessly if you steal revenue. Just go home. I'm not going to transfer you. And even I'll post in the notice board that you are no longer collecting. I can even take it to the newspaper. Abala bende oyuago wacha chudhe kod kwepo lokruok gi chike kaka oinga madongo mosethiro choko osuru ka olando ni gidhi tiyo gi lony manyasani e choko osuru kendo golo oko lendo machon. Kisumu has a cartel of land swindlers. They are agents. They see a space. They create documents. They get these lands. They pay very few rates or they don't pay rate at all.
and they transfer this land to somebody who died, who will eventually sell it to somebody. And that derails the proper database of the ownership of the land, because we have to go for the owner of the land to get this revenue. Jotelo go yango ni lek mar boma ma Kisumu sani oyiengore e telo maratiro mobidhore kendo machiwo thuolo ne riekni manyasani ka jodak kod johala ijiwo mondo orwak lokruogegi kaka yor kelo dongruoge mowinjore kendo jiwo ochumi mar boma ma Kisumu. So can we solve the problem within the 2 years? When we start to pay bill was a chulo, wage bill was a koroka mwa the right people, wawe county ka oge gowi, wawe county kwa luko maler, no staff me wawe kamo. Dongara kwa vitu koroka toko kwa mi, kwa sawa wacho marachi. We now want to see your expertise in this area as an assembly, so that you approve to us that you are people of quality, you are interviewed, employed, and you can perform. Yes. That's the baseline. These titles, head of what, if you don't perform, it's just useless. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Baso di yumoro machuo kudugo bang daka matin mondo donje weche mag tuke kik dhi mabor ahinya. On essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Negin sigendni lakini aningine samini bazuma ze najichwadi tu yeseche mag thum maneoda mimi nalo jambo la nisombo akili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Olene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa ko ne ok dwan japo monyo nyargi koro no bimo maya olega ng'e wende weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. Wadwa, ing'eni nyasi mariana bo miel ahinya. Seher. Chalni inisefuyo mabor ahinya Raj. To anabiro neno ni ino kichaki nen kendo. Raj, enang'o? Seher. Anadwa ni singrina. Ni an kai kato bedo ni okachaka nen kendo. Ino kiboya nyaka chieng' singri. Chunyi kik ol. Indulge in the moment. Every spoonful, Delamere Real Fruit Yogurt. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811*401# na ukumbuke, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote.
Morwako kende weche mag tuke ni jakom FKF Hussein Mohamed olando ni jata tije Patrick Koriro ndiko ne oboke mar Gwetao kuwuok e riwruok mar FKF. Hussein mane loso gi jofwambo kawuono duoko erokamano ne Korir kuom thuolo mosebede apisi kata kaka jata tich makojolo kosingo mar medo tiyo kode machiegni. Hussein bende okwedo tim mar jokudh firimbi moko miwacho ni osebedo ka chama soya kaesto girocho duoko mag tuke. In that same breath, so that you don't hear it from anybody else and you hear it from us, yesterday I accepted the resignation of the current CEO at the Federation. He was in acting capacity. I want to take this opportunity to thank the General Secretary, Patrick Korir, for the job he's done as an acting GS during the electioneering process last year when his mandate actually came to an end in December as acting Secretary General. He has given us a month's notice and we will still be working with him in the transition period. The state, which is referees, match manipulation and hooliganism. The state of refereeing in Kenya is a key concern for all stakeholders, with several challenges that undermine the integrity of the sport. There's allegations of corruption and bias. Referees face significant challenges such as allegation of bribery, match fixing, and a lack of professionalism. This has severely tainted the image of the sport. Kwa mbele ni team mar Nairobi City Stars ojiwo rako motelo ne tugo mar league kindgi kod Bidco United giko derani. City Stars ni thuolo mar 16 gi points 17, Bidco bende ni thuolo mar 17 mana gi points 17 gogo. Kocha mar City Stars Salim Babu wacho ni en gi yie ni team no biro timo maber kendo dong e league e season mabiro. Kolero ni gin okenge mag manyo jotugo mamoko madhi jiwo kweth margi to moloyo jotugo mago mbele kata strikers. Babu kata kamano wacho ni bang' tuke moko abich City Stars biro chung e tiende kendo. Cost tuko palpable relegation. Ni game yangu ya 3 kwa sababu nimecheza game 2. So nafikiri kuanzia hapo tumecheza na Bandari and then tukacheza na FC juzi. So tuna prepare kwenda kucheza na Bidco. But lengo langu kwanza first ni kuona hii team ya City Stars imebaki league kwa sababu hatuko pale pazuri pia. Kuna pale tuko kwa pressure. Management wana support vijana vizuri. Mimi tangu ningekuwa hii team sijaona kama vijana wana problem yote. Management na support kabisa. Kila kitu iko kwa hii team. So ni wachezaji peke yake ndio wajitume ndio wabaki peke yake, lakini but pande management kwa sawa tu. Bas mane kama weche ndu mara ngichwele unantire kagi Wilson Ochuka jaka boch ko bita kanya sayo yeto brodo kendo sa dek mondo ngisi weche mosebedo katimore chenro mara imore keto bogomba ka bende buch jopenyo kamano an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakachi dendo Ombija tai anyakwar guok ocha pesa wanere sa dek. Deposit into a KCB Gold Savings account and stand the chance to win. Revisha and feel the roar. E odiochieng' mar hera ni, we wakonyi loso mbaka motegno mar hera kaka janyuol gi mich motiap e dwe mar hera ni mana e Fertility Point United Mall Kisumu. Yud puonj manono ka wuok kuom jolony magwa mag IVF, discount madirom 5% e nengo mag yedhe kod discount mar 5% e chenro mamoko mag laboratory. Book your appointment today. Lwedo chweyo. Koroka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo
materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimono kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Machiegni janeno marwa ka gino ni bedo godo chieng' makare. Odiochieng' ma kawuono wuotho kela Migori County, kamoro ni Nyatike Sub County, North Kadem. Odiochieng' ma kawuono wadwa puonjore pith mar alot mar bo. Thoth jong'e bo, ne jogo mabende nitie bo moko matek, nitie mayo maina mabende kawuono an godo ni en bo mayo moko chuno ni nya chwake gi magadi, en inya teda makata ok oriwe gapoth. To kawuono hapa beber an gi japur miluongo ni Evelyn Amolo mabende dhi tero e okang' ka okang' processes te mabende dwarore sama ng'ato pidho alot mar bo. Yiena mondo akaw thuolo mar rwaki e chenro mar jumani kaka pile, luonga ni Alori Nyakabla. Machiegni. Aya. Mada. Inad. An maber. Iriyo maber. Ariyo maber. Kawuono ni wadwa time mopogore. Kaka pile thoth jong'eja ni ka dhi e puodho taromo gi japur ka wan e puodho. To kawuono adwa ni wanyisgi ni tanga nyalokore. Kawuono wachako gi donda lodwa ne. Mwang'ade maber, mabe sama ng'ato chame kokete e mesa kacha. Koseneno alot ni kanie mesa, wadwa tere okengego, wadwa nyise kaka ipidho bo, kaka iolo ne bo pi, kit tuoche ka dipo ni nitie mabende thago alot mar bo. Adaher ni fulri ne jopiny nyiswa nyingi kuma wantie gima iniwuon itimo odiochieng' ma kawuono. Nyinga en Evelyn Anyanga Molo. Anyar Karungu Sori. Atedo kalo. Kamenya modak Kadem ka. Koro apuro kai. Apuro bo. Bo gimomiyo apure. Nikech ka pi opong', to kipidhe to wuok piyo piyo. Onyalo konyi kane gino ni oserumo. Erokamano, en ang'o mano mijing'o kata moral mar donje pith mar alot ni? Gima nomiya mano nikech dondruok gi dichuo miya pesa kiatimore na onge sabun, onge sukari, onge nanga. Naneno ni tek. Koro naamua ni mondo apur. An ka onyuoma higa 95. To ka adonjo tachako pur. Pod apuro nyaka kawuono. Alot mar bo nigi kidienje adi? To in iwuon niyiero mane mineno ni ber mondo ipidhi? Gin kidienje adek lap kata nayiero marateng'. Ma marateng'. Bo ma kidhi e chiro yudo kothe ka en rateng'. Obo maber. Nikech odongo piyo. Baso yom. King'wede bi nyalo ng'wede kuom muda kapod ing'wede. Emomiyo nayiero mondo apidhe. Kani chako kodhi ni wuon ni golo kure? Kodhi mani pidho mokwongo? Kodhi mana pidho mokwongo nang'iewo e chiro. Koro modongi to koro kasepuro kama apudhe modong' matin loso na kodhi.
koro anyalo kawo kodhi machaka doga usi. Erokamano, manyiso ni in iwuon bende nitie ndalo ma kineno ni ber tiuso ne jomoko kodhi ma in iwuon in godo e puodho ka. Gin ang'o ma ng'ama dwa puro kata pidho alot mar bo nyaka ng'e kapok ochako kata pidho alot ne? Onego ibed piny tipar ni kawuono nagombo ni mondo apur. To kibiro puro kiseyudo puodho kaka ma, ibiro pure mokwongo, bo dwaro kama yom. Kisepure mokwongo, kor kichako ipure mar ariyo, kilose kaka dipur, kaka dipkom. Kor kiselose, kor kumobedo mayom, kasigo laini kama. Kor laini kisegoyo tibiro keto kodhi kama. Ibiro keto kama. Ka iketo inch achiel gi nus, to ka tibiro koma koma. Kind bo gi bo, inch achiel gi nus. Koro ka tibiro keta keta, nikech ka biro miyo mosebedo madito dito ibiro pudho, moko pod odong'. Eka biro dong' ni machielo mibiro keto kodhi cha. Gin ang'o ma in iwuon kaka japur itemo timo mondo kochopo ni ndalo mag keyo yuto ni obed makare kata sami keyo to yud alot makare? Alot kisekome kamano, ibiro gone pi. Ka ndalo chieng' kama ibiro go pi. To ka ndalo koth ibiro weya weya. To obiro dongo piyo piyo. Kiseloso ne yom lo maber, obiro dhibni piyo piyo. Ka in gi masin, ibiro go pi dichiel e juma. Tigoye maber. Kipidhe, ibiro gone pi malong'o, basi iweye. Koro kiduo kosebedo ka oseti, ibiro chako gone pi machielo. Erokamano ahinya. Daher ng'eyo bende ni to bo ipidho nang'o? Inya tero wa okenge mar pidho bo? Bo, kidwa pidho bo, ka in gi kodhi inyalo pura pura tipidha pidha bo, onge gima tek maditami pidho. Manyiso ni en ok kete seedbed? En ok kete, en ipidhe apidha direct. To okawo kinde marom nade puodho? Bo nyalo ken lo maber, okawo jumbe 3. Tiyo secho marome puodho. Kodhi mabor to dwe achiel. Alod ni timo maber kinde machal nade? Kor lwasi, climate madwarore? Otimo maber kinde te. Kato bed ndalo chieng', kato bed ndalo koth. Tek ni oyudo ng'ich. Obiro timo maber. To kwa dokor ka lo. Lo mane ma in kaka japur inya wacho ni ber ma ng'ato nyalo pidhe alot mar bo? Lo marateng'. Ok odwar lo motimo kuoyo, odwar lo marateng'. Kaka japur ma bende nigi lony mar pith mar alot mar bo, gin ang'o ma in iwuon kanichako nikia kuom alot ni to sani ng'ato kopenji tinyalo lero ne ni oyo kanachako ne en kama kama to gi kinde mantiere godo ni to ma gima anyanyisi e wi alot ni? Kinde manachako pidho bo, nanyalo pidho bo, nanyalo go bugo ka, tago kacha. Matiende na yudo ni koro ka dhi keyo, onge gima nanyalo yudo. Koro naduga fwenyo ni bo kidwa pidhe miyudo pesa, to nego be ni kome kaka komo manyo. Mano biro keti ni ma nyalo pudho kata nyadidi. Ti koka dong' achiel ka. Koro tieni kipudhe nyadichiel kama, yudo pesa nyadiriyo, yudo pesa nyadidek, yudo pesa koro nyading'wen. Inyalo weye ne kodhi. Alot kasepidhe kama, nitie kudni moro ma jabedo ge alot ni, en omako it alot kama oloke rateng'. Koro in case ni kudni obiro, inyalo goye yath. To ka kudni onge kaka mara ni pok kudni odonje, ok agoye yath, en ni arite, adoye kaka nasechako dong achacha. Koro adoye to lo bedo mayom, to opugno piyo. To kinde ma jang'iepo kata jalno ma bende uso alot e chiro biro iri, bei chalo nang'o? Bei luore, kaka sani bei pod ber. To biro dhi okang' moro bei biro bedo marach. Sani abiro make siling' 10. Amake kama bedo na siling' 10. Koro amiye. Koro to kako dhi kete en mong'eyo. In iwuon kidwa iko lo itimo nang'o?
Lo kadwa iko mondo akom. Nasewacho motelo ni lo apura mokuongo basa chaka pure mar ariyo. Koro kal ago line ni. Anyalo bedo gi tol koro ago line kama. Kasa lo gi kodhi kama. Kor ka iko. Mane kaka tim. To nikech puodhi ni duong' ok en puodho matin. Akia ka in iwuon in kendi ema in ga puodho ka koso nitie jogo ma bende samoro konyi nikech tich puodho samoro nya bedo matek. Tich puodho nyalo bedo matek kaka iwachono. Anyalo timo gi lweta bende anyalo kaka mana kono ji mondo biro konya kotim. Ok anyal time kendo. Bei gweng'wa ka nitie gimo ni padei. Padei ka ng'ato donjo saa 2 wuok saa 10 ibiro miye Sh500. Erokamano. To chiro ma chiegni ma bende ma in iwuon kaka japur itere mwandu ni kata alot en chiro machal nade? Chiro matere alot onge malong'o. Nikech samoro nyalo pure kama. Mogik ni ok ousore. Mokethre puodho. Chiro tin ga seche ma oko. Bende nitie kinde ma wanya wacho ni alot mar bo ni e peak season ma en ilare chiro. Nitie kinde moko machalo kamano. Machalo kaka en dwe mar 1 kadhi 2 ka. Bo nyalo bedo gi chiro kata dwe mar 7 ni nyaka 8 bo nyalo bedo gi chiro. Daher ng'eyo ni sama ng'ato manyo kodhi, ere kaka ng'ato nyafwenyo ni ma kodhi maber mar alot mar bo? Asewacho mokwongo ni bo gintie ting' didek. Nitie bo marabuor. Mar chelo be rabuor to kiew kama. To gintie gi bo marateng'. Gikora na ero bo marateng' manyalo semo jowetena ni mondo gikom bo marateng'. Sama alot oseikore maber, ere kaka inyafwenyo ni koro to ndalo mar keyo kata mar donda lot oserom? Ang'eyo nikech ok alot koro kinene kama. Ing'e ni ma maber koromo to ang'e nodong' gi juma achiel. Koro ang'e ni bang' jumbe 3 nyaka 4 mana alot oromo. Watieko kidieny mokwongo nyaka romo gi Ajwang', wadwa dhi e rusa mar dakika moko machuok aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Seher. Chalni inisefuyo mabor ahinya rach. To anabiro neno ni ino kichaki nen kendo. Ino kichaki nen kata ng'oma timre ano kabiye mondo ini nen kendo. Okabiye kata matin. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811*401# na ukumbuke sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Janeno marwa machiegni kendo e kidieny mar 2 ka benda geno ni kao
seche gi itimo gik yari adek moko mondo kagisanie wadhi mbele gi chenro ma kawuono. Ka bende adwa na parni ni antie Migori County, Nyatike sub county, kamoro ni North Kadem. Kuma bende kawuono wapuonjore kaka ng'ato nyalo pidho bo. Gin tuoche mage ma bende alot mar bo yudo, to ka in japur gin ang'o monego in iwuon ing'i kama ka kik tuoche gi thagi wadhi mbele. Daher ng'eyo ni akia ka bende nitie tuoche kata kudni ma samoro thago sama in iwuon kaka japur ipidho alot ni. Erokamano, alot kaka ineno koro mating'e lwetani ma tuo emomiyo lokore mraburni kado ngima do bedo rateng'. To ka ayudo alot kachalo kama, chuna ni mondo akaw alot ni mondo adhi go agrovet, mondo adhi apenji gini ma to en tuo mane. Koro gin ma gibiro nyisa yath ma biro mondo anyiew mondo abiago. Koro kasebiro to abiro go yath to tuo no kabe to nyalo rumo. To sami go yath in gi seche ma owinjore ni onego bed ni go yath koso? Yath igo gokinyi. Yath dwa ni go gokinyi chakra 12 ka nyaka 3. Tiwego yath. Erokamano. Gi thuolo ma bende wan go, daher ni nyiso ni to chiro chalo nade korka pith mar alot ni? En gima nigi lal koso yuto nitie? Chiro mar alot en koni gi koni. Samoro chiro ntiere maber kabisa. Samoro chiro onge. Ma chuni ni alot nyalo lewo kisepidhe. Erokamano. Bende ntiere gima kisungu dendo ni value addition. Kopogore gi alot ni kaka itede, nitie kaka unyalo bedo ni utuoe kata itimo ne gima opogore ma in iwuon kaka japur itimo? Anto pok atimo mano, but an agolo alot e puodho taluoko, ang'ado taluoko, adondo taluoko, ang'ado, aluoko tang'ado, tateda teda. Okay, mano winjore kendo nigi kare. Igni 5 ka Ruoth omiyowa kinde, ere kama in iwuon kaka japur ineno ni nyalo chope? Kaka an japur, onego bed ni koro abedo kata gi masin mara kata tinga manyalo purgo, nikech kipur gini ting'ene chuni ni mondo inyiew japur, koro obedo tich matek. Gin challenges kata midhiero mage ma in iwuon iseneno kata iseyudo e kinde ma isebedo kipuro alot mar boni? Midhiero maneno chal ni samoro pi nyalo biro ka, pi biro yweye te madhi kode, koro achaka dong' kama. Mane gima osemono mona dhi mbele ahinya ema duoka chien. Ka onge mano dikoro antie mbele mane. To grube matinde thoth mon nitiere gi e alwora mar North Kadem kae, bende nitie grube ainago ma be samoro mon tiegore kata rowere youth ma nitie kuonde gi, nitie ma sani donje kit puonjruok mar pur? Gin tiere, lakini jopuonje mag pur go ema onge machiegni. Mano nyiso ni koro ji matin ahinya ema sani pod dhi mbele gi tich mar pur. In kaka ng'at ma bende nigi lony korka pur, en wach mane ma inyalo weyo go janeno odiochieng' ma kawuono? An gi wach ni ok ang'eyo kaka yud yo ma pi de ok kethna godo puodho, kata ng'ama di konya mondo amed yudo gik moko kata kaka masin mar go pi, pipe remaga kadwa go pi nalot. Erokamano. Kwatieko inyalo konyowa gi namba ma maybe samoro ng'ato nyamanyi kata deher no tudre kodi king'iyo kamera wani? Namba 907 00 46 16 76. Inyalo nuoyo? 07 00 46 16 76. Erokamano. Bende ng'eyo ni alot mar bo idendo gi nying moro ni cowpeas. Mar ariyo, iwacho ni alot mar bo ni ober kendo konyo jogo man gi tuo mar diabetes. Mar adek, iwacho niya, kopogore gi vitamins, alot mar bo bende nigi fiber. Mar ang'wen, iwacho niya, itiyo ga alot ni ndalo ma bende samoro kech ni e mieche kata ndalo ma iwe ni alodi moro ma in godo to nyakoso. Alot bo en alot ma bende nyalo konyo in ka achiel go gandani.
awacho ni gimoro amora man gi chakruok nyaka bed gi giko. Ageno ni in iwuon kaka janeno odiechieng' ma kawuono iyudo puonjari adek manyalo konyi jalno ma bende samoro nigi gombo mar pidho alot mar bo. To nikech kawuono nane puodho ma bende wan gi bo mayom kamae, adwa neno ka anya yudo nya pothna moro, albe akiki ang' mbele kasechopo nane gima dhi chamo godo donge. To in kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Inyalo oronwa ote machuok bende kitiyo gi SMS namba ma en 23600 kata kihero 236000. To nikech bi sani obedo digital, manyiso ni inyayudo e mbui, inyayuda ana wuon kaka Alori Nyaka Black e mbui na mar Facebook, Twitter, TikTok gi nying mar Lorino Mondi. Karuotho yie, wachakwa rom juma manyien. Luonga ni Alori Nyaka Black. Oriti masani. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala, donji e viewsasa.com. Or deposit into a KCB Gold Savings account and stand the chance to win. Revisha and feel the roar. This Valentine's month,